Ma jogi be osebedo ka miyowa support. Jotelo mawuok Imbo ma Kenya kwayo jodak ma kono mondo osil lwedo jatend piny William Ruto ma giwacho ni osekelo dongruoge mathoth nyaka nocham muma kaka jatend piny. Ka giloso e romo manobagi e boma ma Malava, gavana ma Kakamega Fernandes Baraza owacho ni sirikal ma Nywanda osemedo dongruoge e gwengego kokwayo jodak ma kono mondo osire lwedo. Jaod bura ma Malava David Ndakwa bende otielo ni duond bura mar ODM biro medo tiyo kanyakla kod Kenya Kwanza kama okwayo mondo mi ji ogo siasa mar kwe e kinde mabiro. Kwa sababu na sisi tuko kwa broad based. Mwaka ujao mi nataka kuambia watu wa Malava na watu wa Kakamega County kwa ujumla ya kwamba sisi hapa Kakamega tunaenda kuhakikisha kwamba kuanzia kiti ya MCA, kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, women rep, governor hadi president, tunachagua chama cha ODM na UDA. Na nyinyi Malava, you have never been in opposition. Whether ni mimi, whether ni mwingine, naomba msitoke kwa serikali. Ile kidogo tunapata saa hii ni kwa sababu tuko kwa kwa serikali. Hawa watu mnaona wanakucha Malava kutusaidia hata na mandeke wa kiland hapa ni kwa sababu ni marafiki wa wa serikali. Hiyo TTI tunataka kuanzisha huko Chimangeti, wale walikucha kutuchangia ni kwa sababu tuko kwa kwa serikali. Komanda mar obila.